Kenya mamoko to kod tich ma obro bedo godo mano kanyo Canon Reverend Evans Omulo. Ka dhi nyime kambi mar Kenya Power koro wacho ni ote machuok moganda yudo bang' ng'iewo teko stima ne ong'ad matin kaka yo mar kungo ne kambi no omenda. Mana kaka Dino Koth lerno jopiny osebedo kod penjo wi okang' ma kamano ma weyogi mudho ewi kaka omenda ma ging'iewo teko stima otigo. Chon kane wachulo kata 100 kinyiewo token, gigo iloso ni list maber mang'isi ni modhi e loso ndara, modhi e chulo jotich, motim kama 30 modong' ni momi mar token. Sani ichula 100 tidhuri e token 3. Ang'o matimre e kambi mar jo Kenya Power ka? Waenyore ahinya nikech chon kane ichulo 100 token timi units 3. Mabe anjo ne gikwala by then. Sani to koro medore be uniso gimi ikiani ichulo 100 to 100 otio even for only a day. Kiny kendo koro ikwai kendo pesa. Bang' ywak mag jopiny ni Kenya Power yugi e mudho kaluwore kod omenda ma ijuogogi e nyiewo teko sitima. Kambi mar Kenya Power koro temo golo ler ewi wachno. Jakom mar Kenya Power Brenda Masinde wacho ni ne en mana yo mar kungo. It was simply a matter of shillings and cents because the cost of sending the SMS for token was being borne entirely by the Kenya Power and Lighting Company. And so you would find that for most SMSs to smartphones, it would be 2 SMSs. For those who had a kabambe, it would go up to 3 SMSs. The cost of each SMS, by the time we were done at the end of the year, we realized we were spending almost 250 million shillings paying for the text alone. By shortening the SMS from 2 SMSs to 1, immediately we saved 100 million shillings back into the pocket of the company that could be deployed to something else. Chakore dwe mar adek, Kenya Power ne oweyo nyiso jopiny moko kuom osuru ma ing'ado ka ginyiewo tokens. Kama koro jopiny yudo mano omenda ma gitiyogo to kod tokens ma ginyiewo. Masinde wacho ni jonyiewo kodich kod neno omenda ma ojuogi ka giseyudo tokens to romo. And we realize most Kenyans, what you want is to know what your token is. The rest of the breakdown, if you had somewhere where you could go and look it up, you could go and investigate. But for most Kenyans, when you send your token, what you want is to know what is the token that I'm putting in. And so as a board, we made a decision because we're operating in a situation where we even had negative working capital. We're looking for where can we save money quickly. Paro makamano jonyiewo pogorego gidwaro ler. Wadwan kuwa chulo 100 ting'isin michi ni kata minot kiwene siling 100 kata 200 ong'isin mana anyiewo go omena blue band achiel mana anyiewo go mogo mana atere sikul. Ineno kaka pesa ni otiyo to jo Kenya Power sani oketo waketa wan jo Kenya ni gidwani gitiyo kaka gitiyo nwa ok gitine gin nikech pesa wa emwatiyogo koro ka gitiyo gi pesa wa nyaka ng'iswa kaka otiyo. Moko kuom gik ma Kenya Power koro pando ne jopiny e receipt gin kaka osuru mar VAT ma ijuogo siling 2 unit ka unit kod omenda ma ichulo ewi teko stima ma onyak kod diesel kata fuel energy charge to kod chudo mamoko. Oganda bende ni kod ywak ewi nengo mar teko stima. Sani ko en token minyiewo units momi trumo boru mopiyo mok chal gi minyiewo. Dawa ncho ywago bill ko biro 10,000 gi wiye. Dawa onge fridge, dawa liel mana gi taya kende, gi chajo simu kende. Akwa government molongi ma wach stima no ondo gi duoknwa rates mag stima piny. Kuom siling 1,000 ma oganda nyiewogo teko stima sani, siling 382 kata 38 itero chudo mamoko. Janyiewo yudo mana tokens 37 kende. Bang' medruok nengo teko stima mane otim dwe mar 4 higani. Nengo mar teko stima bende koro biro idho nikech omenda ma ijuogo ewi teko stima ma onyak kod diesel. Medruok ma jopiny ok bi neno ayanga nikech lokruok mane Kenya Power timo e risidgi mag tokens. Dino Koth, Ramogi TV, Nairobi.